Public service eto koro konyo jowuoth nikech kata king'iyo premium michulo kich mondo chiw public service the certificate to iyudo ni en orito ng'at mar adek ma ng'at mar adek en passengers iluongo ni passengers legal liability tiende ni ng'ata mochudo mondo idh gari no en gima ne oriti to gima duong' en ni kapok idho gari kaka japiny to ne ging'e ni gari no nigi insurance. Mano gima nyaka ng'i. Thothne dhano donja ng'ato osegoni koko idonje i gari ichulo fare in idhi ikia kata gari nigi insurance ma valid kata maonge go. Be waneno gi ndara kata kuonde ma wawuothe ni ka wadhi tineno mana kosedi gimoro matin e lwet polis to ji kala gimomiyo ma otimore in kaka japiny to kinono. Thothne iyudo kata ni en insurance ma noseketho ndalo ne no oserumo to un udhi adhi e gari be uoro kaka ukalo mayot ukalo polis no mayot. Koro gima wawacho en ni ber mondo mi kaka in japiny ng'i ni to gari miidho ni be nigi insurance morito ngimani. Nikech ang'e ni kinde ka kinde kata mana ka ng'ato idho nyamburko thothne ok wajadhi kata mana ng'iyo ne okumba en gi premium koso third party nikech adiera makende ang'e ni en ginore mabende kata mana jopiny samoro kia nikech odiochieng' ma kawuono kata mana ka ton bed ni ng'ato ohinyo